Chako kodi ote minyalo bedo godo ne sirikal mar Kenya kaachiel kod jo Kenya mamoko ma seche moko tegemea ne yudo thieth ute thieth mag piny owacho e counties mopogore opogore ma nyaka sani koro gikale matek kaluwore ni ok inyal yudo thieth e yo maber. Ote mogik mawacho sani gima wadwaro ondikwa permanent and pensionable. Gima nitie en ni sani idhi som budget next week. Wadwaro 12 no. Seche magidhi mwanzo chieng magidhi timo budget no wantie kodgi kanyo. Very early in the morning wan kodgi wadwa winjo ni giketo wa e budget kose. Koro wacho ni ng'at excellency the honorable Atandi who is chair the budget. Winji wa kwa mondo at least oket that allocation of our transition to permanent. The health committee Dr. Nyekal is also one of us and daktari. To nyicha wan kode bo atero ne petition bo winjowa mo wacho ni the giyudo request from the Ministry of Health. Koro gi team kaka wadwaro mondo at least wadogi tich.